milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wanimwandu ine mamidu. Haleluya. Adwoko ne Nyasachu erokamano nikech osetimo maber, osemiyowa thuolo makende makare mondo mi wachak wabi e nyime bang' juma achiel. O Nyasaye ma jaber, o Nyasaye ma jang'wono, o jachwech, o jakinda, nikech otimo maber. Wadwokoni erokamano. Janeno mara in bende, adwokoni Nyasaye erokamano kuom riti nyaka kawuononi ma wachak waromo kendo e Lolwe TV. Nyasach kwe omed timoni maber. Nyasaye no alamo mondo otim maber kata ne Lolwe TV be. Jok matiyo e Lolwe TV duto mosebedo kamako badwa, Nyasaye mondo ogwedhu kendo otimnu maber. Nyasaye omed ritou kendo omed ting'ou malo. Nikech ang'e ni duto nyalore e nyinge. Kwa luongo nying Yesu to duto nyalore nyaka matek momoko matek nyalore kuome. Miyo Nyasachwa en Nyasaye to otimo maber ndalo duto. Duong' kod pak mondo mi odogne e polo malo. Ah, adwa ni mondo adhi e wach Nyasaye to kapok adhi e wach Nyasaye iluonga ni Pastor Sam Boy ma tiyo tich Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Kangundo Road, Njiru. Njiru kanyo wan ei kanisa, kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Uh, wan gi branch ma Njiru no ema antie atiyo tich Nyasaye, waluonge ni Kangundo Road Worship Center. Miyo ka intie machiegni gi Njiru kanyo kata alworane no, kata in wendo moro mobiro Nairobi biro timo limbe, tidwaro kanisa mondo idhiye chieng' Jumapil, warwaki Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center, Njiru, o, tok Ola Petrol Station. Kanyo ero kigo kata simu madhi chiwo to inyalo omi mondo mi ibi ichokri kodwa. Nyasaye ber kendo ber ndalo duto. Alamo mondo mi otimni maber kendo oriti kamoro amora ma entie. Adwaro ni mondo alam kaeto wadonjo e wach Nyasaye. Nyasach kwe adwokoni erokamano sechegi nikech Nyasaye ma jaber. Isetimonwa maber, isemiyowa thuolo makende. Nyasaye iseriwowa kendo gi joneno maga chieng' ma kawuono ni Nyasaye mondo mi giwinje wachni, wachni misemiya mondo mi achiwnegi. To ang'e ni wachni ni dhi kelo lokruok e kit ngima ng'ato. Wachni dhi paro ng'ato, wachni dhi yawo ne ng'ato yo, wachni dhi timo ne ng'ato maber. Nyasaye, ang'e ni intie, Nyasaye mangima, to in Nyasaye ma ok lok kendo ok riambi, idhi timo ne ng'ato maber kawuono ni. Miyo duong' kod pak odogni e polo malo Nyasachwa, e nyinge nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen. Adwaro ni mondo asom wach Nyasaye e buk mar Zaburi 121. Adwa wuoyo kuom wach miwacho ni I mean wi wach kata topic aketo ni konyruokna a malo. Konyruokna a malo. Mowacho kama, Zaburi 121. Nating' wang'a e gode madongo, konyruokna noa kanye? Nating' wada wang'a e gode madongo, konyruokna noa kanye? Konyruokna a kuom Jehova, manochweyo polo gi piny. Haleluya! Nating' wang'a e gode madongo. Konyruokna noa kanye? Mano en penjo. Penjo mapenjo ni nating' wang'a e gode madongo. Konyruokna noa kanye? En penjo. To dwoko yudo niya, konyruokna a kuom Jehova. Konyruokna a kuom Jehova manochweyo polo gi piny. Adwoko ni Nyasaye erokamano kuom thuolo makende moseparowago chieng' ma kawuononi mondo mi wachne olandre kendo ochop e tung' pinje gi pinje. Adwokoni erokamano kata kuom miyowa thuolo ei odi e TV ni kanyo mondo mi wawuo e wach Nyasaye. Nikech Nyasaye osetimo thuolo makende. Ineno ka koro wawuoyo an mabor to in be in mabor. To Nyasaye osetudowa moriwowa e wachne. Miyo wanyalo winjore seche machalo kamagi. Muma wacho niya, ni nating' wang'a malo e gode madongo. Nating' wang'a e gode madongo. Konyruok ne noa kanye? Matiende ni kare nitie gode moko ma ng'ato nyalo ng'iyo e kit ngimane. Nitie gode ma ng'ato nyalo paro ni konyruok nyalo aye. Nitie kamoro ma ng'ato nyalo kete pache kata e wang'e ni konyruok noa kama kama. Nyasaye no ober seche duto kendo ober ndalo duto. Ok olokre. Ober. Miyo wacho niya, ni tiko konyruok na kuom Nyasaye e chwech polo kaachiel kod piny. Matiende ni nitie dwaro moro ma an go madwaro mondo otimre e kit ngimana. Dwaro moro ma an go kaka dhano mane ochwe kod Nyasaye. Nitie gimoro madwaro mondo otimrena kata magombo mondo obed e kit ngimana. To kare pok ang'eyo ni onego aa kanye. Emomiyo penjono biro kamano. Apenjora awuon. Kama intie no penjri iwuon. In ma koro penjo ni kawe kaka mari. Iwachi niya, ni niting' wang'i malo e gode madongo. Konyruokni noa kanye? Penjri kaka in iwuon ni anating' wang'a e gode madongo. Konyruokna noa kanye? An bende amedo penjo mondo to kare Gode adi miseneno mamoko bende keto genogi kuomi kuom geno ni kuomgi kigeno ni godno ema biro konyi gin gode adi muma wuoyo kuom gode ok owuo kuom got achiel owuoyo kuom gode ma ng'ato nyalo geno kuomgi ma ng'ato nyalo paro ni godni To kageno kuome kendo ang'iye maber, to onyalo konya. Mano e gima Muma wuoyo kuome ka. Owuoyo kuom gode. Kendo ok gin gode matindo, gin gode madongo. Bende ing'e ni ng'ato ka ng'ato e kit ngimane nitie got? Bende ing'e ni ng'ato ka ng'ato e kit ngimane nitie gimoro mogeno kuome? To gik ma ji nyalo geno kuomgigo Bende ing'e ni ginyalo kuodo wich samoro. Ni kare gima igeno kuom gima igeno cha ok timre kaka idware cha. Geno no nyalo tho. Geno nyalo rumo. Nikech gima ageno ok ayud kaka adware. To aseketo genona kacha te. To ok ane gimoro. Omiyo jaluo be tire moko wacho ni gima ogen jabare. Matiende ni kare anyalo geno gimoro kare onyalo bare, ok onyal timre kaka adware no. Anyalo geno gimoro maber koro adiera kabisa ni gini to koro aseyude kama entie ni. Kae to odhi obare. Kendo obare last minute. Sama ok opar onyalo bare. Tiyudo ka geno lal. Modhi molal kabisa. To geno moko nyalo nimo kod ng'ato. Nyalo keto kata ng'ato, kata nyalo kelo kata ng'ato tho. Ng'ato nyalo gore piny ma muche rum. Mo nikech gima ogeno cha, kendo gadier odhi yude, kendo dhi timre kaka odware cha, okoso, ok oyude, obaye mana matin. Okier tu to odhi. Ma muche rum mogore piny. Nikech konyruok ne cha koro onge. Ema Muma wacho ka niya, nating' wang'a e gode madongo. Gode nitie e kit ngima ng'ato. Emomiyo an awachoga ni an awuon to ok anyal geno kuom dhano ma Nyasaye nochweyo. Aneno ka kenjwa ka dhano ogeno kuom dhano moloyo geno kuom Nyasaye. Dhano ogeno kuom ji moloyo geno kuom Nyasaye. To adwoko ne Nyasaye erokamano nikech e ngimana pok ageno kuom dhano, an ageno kuom Nyasaye. To aseneno Nyasaye to katiyo kendo timona maber. Ok agen kuom dhano. Nikech dhano nyalo kuodo wiyi. Dhano en muya. Mucheno nyalo ng'adore sa asaya. To odok e lowo nikech en lowo. Buru kuom buru. To adong' kanyo kan kenda to nageno kuome. Geno na biro chomo nade? Gimoro amora katimo tang'iye. Ng'ane nitie biro timona. Ng'ane nitie weche biro bedo maber. Tiyudo ka giming'ane ming'iyo ni kare weche ok beyo kaka iparogi cha. Weche odhi okethore molokre ataro. Nikech geno ni konyruok mari ineno ka kuome. To donge ing'e ni konyruok mineno a kuomeno nyalo ng'adore. Sama oseng'adore to kik wach Nyasaye mong'ade, Nyasaye ok ong'ade. In ema ing'ade nikech igeno kuom gino mohingo dha, mohingo Nyasaye. In ema ing'ade kendi iwuon nikech in ema igeno, geno ni te idhi keto kucho mohingo keto kuom Nyasaye. Pachi te nitie kucho mohingo keto kuom Nyasaye. Ikawo nyaka muchi te iketo kucho mohingo keto kuom Nyasaye. Apenji, ji adi mosegeno kuom bank account maggi? Pesa man gi e bengi ema okete pache mogeno. Oneno ni ka an kod shida moro amora, chandruok kobiro kendo maka, aringo tachuo lweta kacha to chandruok na rumo. Ayudo kony koa kuom gino, chandruok na rumo. Oketo genone duto te gi pache kuom gicha ni ema konye. Ok ong'eyo ni kar Nyasaye nitie manyalo miyo ng'ato teko moro moyudogo gimoro kata a geno lal. Nyasaye nyalo kelo geno sama owinjore nikech ng'ama ogeno kuome. Muma wacho ni en kaka en kaka God, God, God Sayun ma ok nyal pudhore. Nikech igeno kuom Nyasaye mangima manyalo gik moko duto. Igeno kuom jaodi. Apoyo nono jaodi nyalo bedo ni oonge. Ibo timo nang'o? Igeno e tich mari. Apoya nono inyalo yudo inyalo yudo barua tich orumo. Ibo timo nang'o? Igeno kuom ohala. Wateja te nikech ohala kohala nigi wateja. Jogi ni te ma mitimo go ohala mabiro kawo gik moko kuomi. Makelo ni ohala. Kapoya nono gilal, gionge, ibo timo nang'o? Nikech in igeno kuom ohala. Igero udi miparo ni ji nyalo pango. Apoya nono ji odar e utenigo modong' nono. To ne igeno kuomgi ma gik mane ikawo geno ni te iketo kuomgi. Iketo geno ni kuom nyathi. Nyathi dhi maber kendo tiyo tich maber, tich nyalo rumo. Ibo timo nang'o? Nikech igeno kuome, pachi te dhi kucho. Igeno kuom ajuoga, ajuoki no nyalo tho. Be ing'e ni ajuoga be nyalo bedo raura, koso ikia kamano? Obed raura. Ajuoga bedo raura nikech gik mosebedo kotimo. Loke mobed raura. Ajuoki olokre raura. Nyasaye ogoye kod mbi molokre gimoro nono. Gidong' kanyo to nigeno kuom ajuoga. Ibo dhi timo nang'o? Ibiro dhi kanye? Mano nyalo bedo, mago gi te gin gode ma ng'ato nyalo geno kuomgi. Ma ng'ato kosegeno kuom godego, moseng'iyo godo koni ah, ah chieng' ok bi podho kapok ayudo gima kama kama koa kama kama kama. Nikech ing'eyo ni ing'eyo ni konyni a kuno. Lakini nyalo chopo gi gikone mi idong' kichung' kendi ming'eny mipenjori ni to kara ang'o motimore, otimre nade? Onyalo timore mana kadiemo wang'. Nikech gige Nyasaye samoro timre kadiemo wang'. Gige Nyasaye samoro gin gik moko ma ka, ka dhano ok gidhi kaka dhano parogi, gidhi ataro mar paro mar dhano e kit ngimani, gima igeno kuomeno. Muma wacho nang'o? Muma wacho niya, konyruokna noa kanye? Matiende ni kare isegeno kuom gigi te, miyudo ni kare chopo kamoro ma konyruokni onge. Koro ichako ipenjori niya, ni ko konyruokna noa kanye? Nikech asebedo kating'o wang'a kuom godenagi, kaparo ni gimoro maber nitie mawuok kucho. Tiduogo ipenjri kendo kare konyruokna noa kanye? Nikech godego duto te onge miyudo ka keloni konyruok. Gite gikeloni mana lit, gike gite gikeloni mana kuyo, gite onge gima gikeloni maber manyalo mori kit ngimani. Koro ing'iyo gi wang'i tiwacho adieri, gigi duto te onge gima ber makelona. Konyruokna noa kanye tinende ni? Kawuono ni konyruokna nayud koa koma nade? To jandik Zaburi dwokoni niya, ni konyruokna a kuom Jehova. Nitie ng'ato miluongo ni Jehova ma kiseng'eyo to konyruokni te biro a kuome. Mano chweyo polo gi piny. Matiende ni kare polo ma pok waneno cha. Wacho ni polo ni malo ka, to onge mosenene, pok wanene. Nyasaye mong'eyo kuma polo nitie. En ema ochwe. Muma koro ni nitie polo. Nyasaye ochwe polo. Piny te wadakie kendo wantie. Wachiemo kendo wapure. Wagere nyaka barabara waringe gi geche. Waloso gik moko te nyaka nam ni wi piny. Gimoro amora nitie ma Nyasaye osemiyowa piny ka. Nyaka olembe nitie maber, mamoko wapidho moko be otiti e bungu kuno wachamo achama. Ochuwa gini mana nitie, wachamo achama e bungu kuno. Gigi Nyasaye, piny to wan ka. To Muma wacho ni en ema nochweyo polo kaachiel kod piny. Matiende ni kare konyruok duto te, gik mwamanyo mwadwarogi, mano geno kuom gik moko marumogi, kare onego waketgi mana kuom Nyasaye ni. To kwaseketogi kuom Nyasaye ni, to Muma wacho ni konyruok wa konyruok wa a kuom Jehova. Haleluya. Dak ipare ni nitie Jehova moro ma konyruok a kuome. Dak ipare ni nitie Jehova moro ma konyruok a kuome. Mano kane okone Ibrahim, nadwa dari kuom ogandani, adwa miyi piny mopong' gi chak kaachiel kod mor kich, in kaachiel kod nyikwayi. Sechego sechego Ibrahim onge kata nyathi. Nyasaye to osekone biro miye nyaka nyikwayo. Moparo en to Nyasaye ni to ng'ama nade? Mosechako nyisa ni obo miya nyaka piny gi nyaka gi nyikwayo. To aonge nyathi, kar nyathini boa kanye? Ne pok ofwenyo kendo ne pok ong'eyo ni kar Nyasaye ni ma wuoyo kode ni nyalo timone weche madongo madito ma ok ong'eyo kuma nyalo aye ni kar Nyasaye ni nyalo timo gimoro amora nyaka matek ma dhano ok nyal timo kendo owuon. Nyasaye nosesingone mokone ni abiro miyi mwacho ni oyie. Yie kende mane en go kuom Nyasaye no nomiyo pinyno kothe nodakie. Nomiyo obedo kod kodhi magalamoro ma kata sama owuoyeni pod iwinjogi e piny ka gintie kod teko kendo oluorgi kata sama owuoyeni nikech gin koth Nyasaye. Nyasaye mane ochiwogi ka Ibrahim nogeno kuom Nyasaye no mong'iyo adieri mokoni kare Nyasaye ne nyalo. Nyasaye odhi modare mokoni apana ting' wiyi malo mach e piny mamiyi akoni dhi kocha Nyasaye entie kod lengo gi ng'ato ang'ata kata in sani Nyasaye nitie kod lengo ema ni ok inyal ng'eyo manye Nyasaye no mondo mi ifwenye gik ma Nyasaye ni godo kuomi ma Nyasaye dwa mondo otimni ma Nyasaye dwa mondo omiyi noyudo nyaka Jakobo ma nyakwar ma nyakwar Ibrahim moko ne chakre kawuono nyaka lok mana nyingi ok bi luong ni Jakobo kendo nyaka luong mana Israel Nyasaye no nyalo loko gik moko kit ngima ng'ato ma kane oseloko nyinge ne Israel to kane odhi ka jaduong'ne nokawo rombe nokacha koro pidho to muma wacho ni koro ginyuolo mana gik ma, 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 man gi kite mopogore opogore ma dikiyo ni kanyo marapala ni kanyo gigo te ang'ech ang'ech gi ne nitie kanyo koro ni ma, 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 man gi man gi kidogo duto te ni mag, mag Israel Nyasaye noloko nyinge Gige Nyasaye nyalo loko nyingi ma miyi gik moko mikia motim e kit ngimani gik madongo ang'o momiyo noloko nying Ibrahim eh? Donge noloko nyaka nyinge nyaka jaode miluongo ni Sara ma iluongo ni Sarai donge nodhi moloko nyaka nyinge ang'o mi Nyasaye ne timo mano nikech sama odonjo e kit ngimani ming'e ni Nyasaye ne manyalo bedo konyruok mari to nyaka oloki gik manotimre e ndalo mokalo matiende Nyasaye dwa mondo wiyi owilgo mondo mi koro kibiro ire tibiro ka in ng'ama nyien ochako tiyo kodi kaka ng'ama nyien Nyasaye ma koro chako miyi gik moko mane pok ibedo kata e pachi ni nyalo bedo godo bende ing'e ni kata pinywa mar Kenya ni asedak e higni nyaka nyuola chakore ni jok duto jok duto te, te, te ma corrupt mamanyo pesa gi mwandu gi yore moko magalagala gigo ok kony nikech king'iyo nyithindgi nyithindgi ombachni nyikwagi onge ni mano nyakwar ng'ane yani nying cha to ne duong' ndi kendo ne nitie gik moko ndi to king'iyo nyakware to ok chal gi, gi picha cha nikech gionge kod Nyasaye gitimo gik moko gi teko gi giwegi kaka dhano pok gifwenyo ni konyruok yana kuom Nyasaye ok a kuom dhano pok gifwenyo ni konyruok kuma kuom Nyasaye ok e tije mwatimo gasoya mwakawogi ok mago ma dhano odichgo asoya kamoro amora en asoya ok mago mago ok kony medo mana ketho manye Nyasaye kawuono mondo iting' wang'i malo ing'e Nyasaye no mimanye ka donge di konyruok in doa kuom Nyasaye no ma kata mana gik moko bende ne konyigo ibiro a e chunyi mikoni magi kare koro onge. Awera godo nikech Nyasaye timona madongo, timo gik moko ma, malich ma dhano ok nyal timo. Ni kare gik moko manatimo manono ka, kare onge. Ma kare medo mana ahinya, kare Nyasaye nitie. Eka ing'e ni kare Nyasaye nyalo timo gik moko madongo e kit ngimane. Nikech entie kendo onyalo loko kit ngima ng'ato. Onyalo pari e sama owinjore. Ing'e ni chenro ma Nyasaye opogore gi chenro mar dhano. Emomiyo Nyasaye labda okela TV ka mondo mi awuoye kodi kawuono. Mondo ing'e ni kare entie kodi gi wach. Gima oseyudo ka thagi kit ngimani no. Momiyo iseketo pachi e dhano. Isemanyo tich higni mang'eny. Tisemanyo tich mana kigeno kuom ji. Ni ng'ane biro timona gima kama kama. Owadwa ni kama kama biro timona gima. Wuod nera. Wuod waya. Chuor nyamera. Giduto pok gikonyi nikech ang'o? Nyasaye dwaro mondo mi igen kuome mondo mi en ema okonyi. Kik igen kuom dhano. Igen kuom Nyasaye no. Mondo gik moko mineno ka gingore e mbeleni mang'eny go, Nyasaye mondo oyuogi te. Oketgi ma gipie. Mondo ing'e ni kare Nyasaye nitie, onyalo timo ne ng'ato maber to mana ng'ama ong'iye mogeno kuome. Dak itime mano kawuono mondo mi igene kuom Nyasaye no. Nikech nyalo to nyalo. Entie kod teko. Onge ng'ato mantie kod teko manyalo tomo gi Nyasaye no. Ang'o momoko matek? Kele gigi nyim Nyasaye. Waketgi e nyim Nyasaye. To walame Nyasaye. To wakoro Nyasaye ni to ma te gima wadwaro. Ma e gima owinjore mondo gitim ne Nyasaye. Wantie kod yie kuome ni gigi dhi timore. Kae to ikawo pachi te kaachiel kod yie mari tiketo kuom Nyasaye mondo inene ka Nyasaye ok be timo gigo. Nikech Muma wach Nyasaye, we Nyasaye mondo obed jadiera, to dhano to obed jamiriambo. Matiende ni kare dhano nyalo riambo, to Nyasaye to dong' ka en jadiera. Ji adi mosewuondi e piny ka? Samoro in nyathi ma nyako, yawuoyi osewuondi ndi gi kendi, to ok kendi. Onge kata achiel moyie dak kodi, to wuond to giwuondi ndi. Wang'ni, ah, in ema kendi kendi. In ema iromo, in e chiega. Ka chopo sa kendo kawo nyako machielo ni dong'. Ang'o marach? Ang'o matimore? Dak ing'e in Nyasaye ne nyalo miyi dichuo maber malich midakgo. Kendo mowinjore. Makendo onge ng'ama nyalo pingo. Makendo nyalo dak gi kwe kabisa nikech moko ka mabiro ga to wacho ni oh ada kendi to ok kendigo. Maka ok magi. Wegi gidhi. Wegi gidhi. Kendo ka gidhi to mor ahinya inyalo kata wer mimiel mipam lweti migone Nyasaye erokamano nikech gidhi. Maka dhi ketho ngimani. Sani koka idwaro mondo imany Nyasaye no maber, mak Nyasaye no maber mondo mi omiyi ng'ama ni kare mowinjore ma kidak go tiwinjo kidak gi kwe kendo chunyi ni kare, chunyi ogonyore. Miwach ni adieri ato an sawa. Gima Nyasaye otimo, ma Nyasaye ojoko nodonjo e kinde, akoni niya, onge ng'ato manyalo ketho. Onge ng'ato manyalo golo, onge ng'ato manyalo muko, onge ng'ato mantie kod teko ewi gimoro ma Nyasaye ojok ni timo. Onyalo timoni maber. To mana kibiro ire. Nyasaye ong'e ni nitie jok moko ma ok ok ok, ok bi ire. To Nyasaye bende ong'eyo nitie jok moko mok ogeno kuome. To ng'at mogeno kuome, hey, ng'at mong'eyo Nyasaye no, wiye ok nokuodi. Be ing'e ni Nyasaye nyalo timo ne ng'ato hono moro sama ne ok ogeno ni hono nyalo timore? Sama ne ok ogeno ni gimoro nyalo timore e kit ngimane. Nyasaye nyalo biro ma donj e kit ngimane ma timne gimoro ma kata dhano owuon ing'e ni kata in iwuon samoro ok inyal ng'eyo ni Nyasaye otimo gimoro e kit ngimani. Kare Nyasaye tiyo. Ma jok manene kae maduoko ni ei Tapenje niya, Ang'o moloko, ang'o motimre kuome ti ngimane olokre loka kama? Nipenje to ang'o ngimane olokre nade? Kare giseneno Nyasaye moro ka tiyo e kit ngimani ma in to pok ineno. Matiende ni kare Nyasaye no nyalo donjo e kit ngimani ma ti tich mo maber. Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech ober kendo osiko ma nyaka chieng'. Miyo adwa ni mondo ajiw ng'ato kawuono ni nitie konyruok manyalo a kuom Nyasaye. Nitie Nyasaye manyalo chiko tiend ng'ato. Nitie Nyasaye manyalo chiko ngima ng'ato. Nitie Nyasaye manyalo chiko ngi, yani wuodh ng'ato kata weche ma ng'ato wacho. Samoro ituo, isegeno kuom daktari higni mang'eny. Mi koro iluonge ni daktacha. Ikawe mikete e kit ngimani koro en daktachi. Mikawe mikoni koro ma e kama konyruokna nitie. Daktari ka onge to ang'e ni an bende aonge. Kare ikia ni daktari no to muya Nyasaye momiye moyweyogo. Kata rieko mothiedhigo no Nyasaye momiye. Nyasaye nyalo changi ka onge daktari. Nikech en e daktari mar dakteche. En emonyalo nyaka golo mapek ma dhano ok nyal. Kane ochango rong'onde Yesu no, ochango nyaka pudhe, nyaka muofni, nyaka jok mane itgi odinore, ochango nyaka jo athany, nyaka rodhoho. Ochango ji duto te nyaka mane mane fuondegi omoko, ok nyal wuotho. Nochango gi te mochiero nyaka jok mane otho. Chiero nyaka Lazaro, nyar Jairo. Nyaka mama mane iye ose chwer higni 12. Yesu nochange. Nitie moro be notwere kuom higni 18, Yesu nochange. To in mari nosetieko higni adi? Koro ineno ka pek kendo tek ma ok nyal yude konyruok en mane? Donge arwaki kawuono kendo arwaki ni mondo mi ibi ir Yesu no kawuono mondo mi iyudie ni to chagno mantie muma kani nyalo donjo kuomi kawuono ni motimni maber. Ma kata ka in e osiptal ni in e ward, Nyasaye no nyalo goli e osiptal. Ni kata ka weche tek manade momoko, momiyo isetiyo gi mwandu ni te, nyaka nyithindo gi wedeni gi jonyuol osetiyo gi mwandu te morumo. Nikech gidwaro chang kuomi mondo mi changi to tamore. Magi gik ma Yesu dwaro. Odwaro matek go mosetamo dhano. Nikech Muma wacho ni matek kuom dhano to yot kuome. Mano ema odwaro kende. Matek no. Ang'o matek e kit ngimani kawuono? Mimi ineno ka ok inyal sudo. Ngimani osekethre, pachi ok ti maber nikech weche mikale ka gi kacha. Konyruok nitie kawuono kuom Nyasaye. Ma kinyalo dhi ire michome tir kawuono, tidhi yudo konyruok ni kawuono ni. Sama wantiego kama wuoyo kodi ni, minenego kani, Nyasaye be nyalo timoni maber malok nyaka kit ngimani. Ing'e ni onyalo pari seche machalo kamagi. Mi ibed ibed dhano, mitim nyaka neno ma, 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 ma ji ne adieri ni Nyasaye notiyo kacha. Nyasaye timo madongo. Otimo madongo kendo onyalo. Adwaro ni igen kuome kawuono. Kendo igen ni onyalo timoni maber. Onge moro mineno ni ok nyalre kuome. Pok noyudi bende onge kata an awuon pok aneno. Pok aneno. Kaka jatich Nyasaye pok aneno. Nyalore. Adwaro ni igen kuom Nyasaye kawuono. We geno kuom gik manono. Gigo duto te gikalo kendo gidhi. Gimoro amora ma dhano nyalo geno kuome, ma dhano nyalo kelo keto e pache, gikalo kendo gidhi. Nyasaye to dong' kochung' kendo entie. Wach Nyasaye oseyal higni gi higni. Dhano biro to dhi, giyalo to gidhi, giyalo to gidhi. Ji kawo to dhi, ji kawo to dhi. Nyasaye to dong' adong'a. Wachno pod dhi na mbele. Yie kod wach Nyasaye kawuono. Ni kare konyruok inyalo a kuom Nyasaye. Jachwech polo kaachiel kod piny. Adwa lamo kodi seche machalo kamagi. Kule wiyi piny mondo walam Nyasaye. Jehova waduokoni erokamano Nyasach kwe. Alamo ne jala, janeno mara seche machalo kamagi. Kamoro amora ma entie, chandruok moro ma en go e kit ngimane, gimoro amora momoko, kata gik moko mosebedo kogeno Nyasaye to ok oyudi. Adwaro ni Nyasaye loke pache kawuono mondo mi ogen kuomi mondo mi oyud gik moko koa kuomi. Iber Nyasaye, iber mosiko manyaka chieng'. Aduokoni erokamano nikech Nyasaye mangima kendo Nyasaye manyalo. Onge moro kendo manyalo romo kodi. In e Nyasaye kende. Pare Nyasaye kendo timne maber. Gonye Nyasaye nyaka momoko matek e kit ngimane. Akwayo ni mondo mi gonye kawuono. Tikete thuolo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen. Amen. Daher mondo mi alam gi ng'ato moro mapok oyudo Yesu. Weche moko nitie matek ma kalamo ni to ginyalo rumo kendo ginyalo dhi. Tinyalo jok kendo michak iduodri ma giduogi. To kiyudo Yesu to duodruok no Yesu biro konyi mok ibi duodori. Kosedhi to osedhi. Koro itiyo ne Yesu kendo iwuotho kode. To mano mana ng'ama owar. Nikech ang'o mowar, an be daher mondo mi ng'ato be oyude Yesu mochak owar kendo. Adwaro ni alame gi ng'ato moyie mondo mi oyud warruok seche machalo kamagi. To gik mineno komoko matek e kit ngimanigo dhi gonyore. Wacho ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya. Ajaricho, ng'wonna richona te. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima, to anatini, analuwi, kendo anawuoth kodi. Aduokoni erokamano. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber motegno mipuonjo wach Nyasaye, tidhiye injili mondo opuonji. Kone pasta makanyo Nineno Pastor Boy ka yalo e TV Lolwe. To lamo ni lamo mar warruok, koro wari. Olemni Roho Maler odonj kuomi mondo iwuoth kod Nyasaye. Erokamano. Namba na nitie e screen ka 0722 944 623 kata 0731 495 873. Kigoyo wabiro wacho wach Nyasaye, wabiro lamo Nyasaye ber seche duto. Erokamano. Ng'wono. Shalom. Amen. Olimo ya osiepa Ayubu.